Obila e kaunti ma Isiolo timo apedha ne jonjore moko mawachore ni neri ka ringo gi nyamburko kod apiko manoting'o nyasore e kind gweng' ma Yamisha kod Matasdeni mayudore e sub-county ma Meriti. Kaluwore kod komanda mar Obila ma Isiolo, Migosi Hassan Barua, jonjorego eko ne oriko ringo kod nyamburko 3 kod apiko maloyo 10 ka bende wachore ni moko kuomgi gin jopiny mar Ethiopia. Jonjorego eko noyawo lweny magina kod apisa mag arita kwe kendo hinyo obila moro achiel e rakruogno. Obila medo yudo thieth e osiptal ma Meriti ka obila ne omako nyamburko achiel e kido mar Land Rover, apiko achiel to gi nyasore manegone romo $1.5 to pod gitimo apedha mar manyo jonjorego. Kuingia hapa kwetu pamoja na mihadarati. Hivi ni kwamba askari hawa wetu tuliwatuma huko kiasi cha wiki moja ili waangalie hiyo area. Na kufikia jana asubuhi wakiwa kwa doria hiyo area walikutana na magari 3 na pikipiki zaidi ya 10 zikitoka upande wa nchi jirani, ambapo askari walisimamisha haya magari, lakini mapikipiki na gari ingine 2 zilipiga U-turn na zikarudi mahali zilikuwa zimetoka. Askari wetu waliangalia hiyo gari, juu ilikuwa na pikipiki moja na bells 11 za bangi. Kwa kweli tumeanzisha uchunguzi ili tujue mwenye hii gari ni nani na mwenye hii pikipiki